Jalmano golo malingling ewi kuo mar omenda e okumba mar thieth mar NHIF. Sani koro wacho ni ngimane ntiere kind akuru koda sumbi nyaka ne ute fwambo weche mapacho ka keto elela kuo makamano. Celestio Thuranira masani obuto wacho ni ngimane ne ochako bedo kama ngao bang' joma okong'ere nonro marge chako goyo ne sim kendo buogo ngimane. Achiel kuom jogo mane ogoyo ne simu ne onyise ni oikre mar bedo chiliel ka moro to ne onyise mondo makoro olony godo malo e chielo ji gi magina chiegni yude kuma oponde. Thuranira wacho ni osego ripot tesendo bila kachiel gi nyiso jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki mondo omi anyuola mare arita moromo. Bono sekoyo jatend migao mar thieth mondo tiek timo nonro ewi mibadhi makamano mapiyo. Bibi yangu simu saa 3:50 akamwambia afikishe ujumbe kwangu eti ya kuwa atakuwa anaenda corridors za court kutafuta justice akiwa window na mimi nikiwa maiti. Niliweza kuriport Mkobo police station na nikapewa OB number, but the following day kuna mwingine alinipigia na aliongea Kiswahili na private number akaniambia wanaenda kuhire the hitman. Kwa hivyo nisidhani nitajificha sana. So ilibidi pia nirudi tena police station nikaelezea na uchunguzi unafanywa and I'm appealing now to the Interior Cabinet, Professor Kithure Kindiki achukulie hili jambo kwa uzito sana